maler inyalo mana nyiso gini to in nga to kaka wacho ni nilaro kom ilero ni to nilaro kom mane. Erokamano Jael. Oimorene jo neno ma neno Ramogi TV. Nyinga Mheshimiwa Sally Okudo and former MCA ma Central Seme ward, a Seme sub-county in Kisumu in Kisumu County. Yes. So 2022 na alaro koma woman representative ma Kisumu County. So neoka yudo neoka succeed koro iwachoni apim ni gima setimo tok kanyero mokongo kapok wadhi gima setimo ni wuok e MCA. Yes. Idhi korilaro kom mar women rep kata jood bura mar county. Jomoko ne nyang'iye ni koso nen idwa twenyo stairs mang'eny ahinya koso nango kido king'iyo tarubin weche no bedo nade? Jael, gima awacho ga ma an godo gadier eni okanyal wacho ni nang'iyo gima ne duong' ahinya mohinga nikech ngima ni chako ga gimoro ematek. To kise bedo gi gombo kata gimoro e chunyi ni idwa timo, okinyal ng'eyo mana nyaka itime. And iwacho ga kendo ni outcomes nyaka beda ariyo. Achiel en ni ibokalo, mar ariyo en ni okibikalo. To sama ichung' e gikwa kaka mag yiero gi mag siasa, idhi ka in gimano e pachi. Ing'eyo ni inyalo yudo kata nyalo koso yudo. Koro ine ma nyaka ipangri kaka ng'ama ogolore ma ochung' e gino, ipangori e yo machal nade. Nikech pachi, chunyi, gimoro amora nyaka bed ni are in sync. Giwinjore mondo kokiyudo ing'e kaka idwa chako. Kiyudo ing'e kaka idwa endelea. Makoro nise siasa iwacho ni donje gi plan B. Nyaka ibed godo because ngima ni onge gimoro ma is guaranteed, especially